Joyce, kisomo muma to nitiere kuonde mang'eny ma Yesu ne wuoyo kodwa to wachona ni woe to you. Tiende ni? Yes, koro anyalo wacho ni to jonyuol ma ayie kod jowetena ni advantages kata disadvantages gini en 50-50. To onyalo bedo malit ahinya ka janyuol tero nyathi e boarding school nikech ok odwa bet gi nyathine. Adiera wantiere gi jonyuol ainago, waseneno gi. Ma en rito nyathino tek ni malich. To mana kaka nyawadwa wacho, otholo kuoro. Gimotimo ma whole day manyalo miyo koro wacho ni mae to is e gimochuna kabisa nyathine ni kora gole lweta. Onge, odwaro mana ni nyathi obed mabor kode. Mano rach kabisa, kendo janyuol ainano. Kata kore bang'e to skul omiyi nyathi mok ni mari, to you have no room to complain, Joyce, nikech in ema nidire kucho. Ing'e ni nyithindo gintie ga comfort ma giyudo sama gibedo gi jonyuolgi. To comfort no ken comfort monego bed ni tugo godo. Nikech iyudo ka primary school nyathi tin sana. To sechego emodwaro embrace mar min gi. Odwaro ni mondo obond bende gi min gi kachacha. Nitie gik moko mang'eny molan from janyuol. Comfort mar bede dala nikech ere tiende mondo nyathi nyuole to ochope class 1 tisegole. Isetere iwite kuchocho ki onge gi sababu, Joyce. Koro kar sababu ka mami itero nyathi e school ema ang' no mi ibede safer side mar Nyasaye gi nyathini kata ang' nibed e zone moro makoro you are actually just doing harm ni ngima mar nyathi. Nitiere seche moko, Joyce, ma kaka janyuol kata mana kaka guardian inyalo bedo e akirikiki adiera ma chuni ni igol nyathi kuomi miter e boarding school. Ing'eyo maber, wasebet kata mana tiyo tijini kodi, wantiere gi initiative moro anda okal kea milongo ni Smile na Toto. Joyce, iye kae uyudo ka seche moko wan gi nyithindo moko makiye. To ok inyal kelo gi te, Joyce, mi bed kod gi ot mi attend to them. You understand? Koro in such a case emiyudo ga ka wanyalo manyo skunde ma wang'eyo ni nyithindo gi gin one assured of their safety. Ma in such a case chuni ni wuoyo nyaka gi the management mar school. Ikono gi ni nyithindo gi akelo nuka to nikech ok anyal leya gi te, but an sure ni nyathini biro bedo safe ka, nyathini biro chiemo, nikech you also sure ni nyathini ok obedo kech. You get? Koro nyathini ochiemo, nyathini oyudo security both mar alwora to gi mar bedo ni nitiere japuonj manyalo kata mana chogo moro kuom ma. Nikech magi gin nyithindo, Joyce, magin very vulnerable. The only home maging'eyo en school ka. The only parent maging'eyo en japuonj e school kachacha. But that safe environment kanyalo compare gi maybe street life, iyudo ka nitiere difference. Koro those are the main reasons monego bed ni pushwa to kawo nyithindo gi twaketo e lwet arita mar school. But apart from that, any parent mantiere gi uwezo mar ng'iyo nyathine, en kwayo marwa ni dag gi nyathini. Makata koro chopo kami tere boarding school, titere boarding school, kakoro iwacho ni ka to transition ni is not bad. Especially atkana ni koro nyathi dwa dhi secondary school. Class 8-7 kanyo. Ing'e ni nyathi ose bond kodi, ose tegno e lweti ka, gik mang'eny gi isepuonje, makoro kochopo kuchocho. To yudo kaka onyalo timore. Ichako introduce to boarding life and independent life. To jonyuol moko koro nyathi ma ja class 1 itero. Samoro itere kachacha poda osusu e kitanda. Ng'ama dwa ng'iye, jopuonje ka bendo dich kacha. Ng'ama dwa miye that assurance, ng'ama dwa miye that comfort. Itere kachacha, jowete neng'e ni dhi nyiere, dhi yanye. Self esteem mar nyathi emiduoko ga piny. Iwe ni konyo nyathi ni nyathi tegno, kara kore ka inja nyathi even more. To samoro en kodi ot kai podo dhi osusu kata mane kitanda, for example. In as a parent, you are able to give this child the warmth that the child needs to a point makoro onyalo separate gi such things. Okoma e lweti. You understand? Koro kanyo ero to poda yie gi jowete na, Joyce. Nyathi matin kata be mani wan gi what kind of boarding school, however good they are, we should try our best. Di kikwa create sababu mar carelessness. Ni ema mi watero nyithindi school. Watero nyithinde boarding schools giki ka waonge gi option. Masamore na ni bedo kata kode ni this stress more than kiteri e school kachacha. You understand gima wacho? Ka in kode, tiyudo ka en stressed maloyo ka ionge kode. Like example, makata janyuol tiyo mabor gi
gi school kata enoko kaka koro ne wawachono. Mano is a justified reason. But again, nyaka ing'e ni titiere school mane to agreement